Riwruok mar jopuonj ma pacho ka bade mabondo kwedo tim moro masani osieko ma jonyuol monjo kendo riembo e tich jotend skunde e gwenge makono ka giwacho ni tim makama nyaka koro rum. Joja Juang ma en jagoro maduong' mar NAT bade mabondo wacho ni mano ok e yo maber minyalo tiego ng'ur ma jonyuol ni godo, kowacho ni jonyuol kaachiel gi tend skunde onego many yore makare mar chwalo ywak gi ne jok mowinjore ponono ne gin gi pek moro amora e skundegi. Ajongo medo ni gwenge mabondo sani gin gi nok mar jotend skunde ma ok ber ka jatend skul iriembo e tich ewi giminyalo losi. Jakom riwruogno Isaiah Okeyo mano wacho ni timbego nyalo kelo luoro kata ne jotend skunde manyien ma ibiro kel e skundego bang' ka giseriembo mano telo ne kuondego sani. Ne ni mano yo maber monego ti godo. Nitie yore mang'eny minyalo luw kata ka nitie wach to ji bet piny to wacho. Yo maber en kawo thuolo mondo idhi one jobod nyalo kawo thuolo gidhi gine ng'ama iluongo ni CSO. CSO ni motelo ne zone magwa. Ka kanyo otamore to ginyalo sudo gidhi ka ministry, sub county director mar education mar ministry kata mar TSC mar community jopuonj. Kan moro udino ne dhi jopuonje madongo gi to kama ibiro dhi yude moro onge. Onyo gi jagoro osewacho ni gitin. To bende kata mana ma deputies ma act go ok ochuno ni ibiro kete kanyo, ibiro tere kamoro. Koro samoro nyalo geto ni mano e ng'ama ber nu kabisa, to ibiro tere kama chielo. Omiyo wakwayo ni gigo mutimogi ok gin gik makare. Onego bed ni Education Act omiyo thuolo mar donjo offices duto ma e Kenya ka kudwaro yore ma gik mabeyo dibedgo. Gini ok keth mana chuny head teacher kende, nyaka jopuonj ogoyo chuny jopuonj, kendo jopuonj bedo gi chuny mool, kech ok ong'eyo ni ng'at mane machielo ibiro din ni skul. Samoro kawuono en head teacher, the next time obedo japuonj mapuonjo skul.